Ywaruok neno e kinde jagoro maduong' e riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyuu kod jalup jatend duond buch Safina Willis Otieno e wi nyongesa manyien mar osara ne jopuonj. Collins Oyuu ochiwo sir ne winjruogno manie tim kuom higni 5 chakre higa mar 2025 nyaka 2029 ka Willis ma bende en okil okwedo winjruogno ka owacho ni mano en nyiero ne jopuonj. Oyuu owacho ni jopuonj onego osir winjruogno kendo ni riwruok mar KNUT biro kedo ne nyongesa mag osara ne jopuonj e kinde mabiro ka Willis to omako chung' ni mijing'o onego keti e neno ni somo maonge chudo odhi nyime pacho ka. Jopuonj na manika nyocha e Disemba ka wan Mombasa ne wawachonu ni watero demands motegno ni Teacher Service Commission mondo walos gimiluongo ni collective bargaining agreement mondo jopuonj oyud misara omedgi. Kanyo watero gini wabed gi Teacher Service Commission. Japuonj ne wawinjre maber gi TSC ni japuonj meda tamalo 12 nyaka tamalo 29.5. Jopuonj wan godo ka wan kae nikech jopuonj. Sani giyudo gimoro to nyaka ginyiswa adier. An kaka jasafina konu ni pesa momed japuonj okoromo. Nikech kigo percentage japuonj omed mana $200. $200 dwe. Japuonj ka japuonj $200. To uchumi mar Kenya ka $200 lokang'o. Koro nyaka jo KNUT bende wachi kuluo tabro wachonu. An nyaka kwedi ni japuonj kidwa med msara to mondo mede msara ma make sense ne japuonj ni.